Ile koro ni malo. Development expenditure wa is 40% of the total expenditure. King'iyo nikech recurrent en 1.565 billion to development en 743 billion. Man about 40%. Tiende ni wa pesa ma watiyogo mang'eny en mar chulo jotich mag sirikal to gi tije mag operations mag sirikal to ok wang'i dongruok mar piny ahinya. Omiyo ka tapa ni jolony gi owinjo ng'i wachni malong'o mondo gimed omenda e development, but apani moko bende giketo e counties. Ng'eni counties bende nigi development fund. Nyaka gimbe gilos budget margi. Margi to story no ok opogore, ochal achala kata e counties. The recurrent expenditure ng'eny e sirikal gi te maloyo development expenditure, to mano ema thiro dongruok mag gwenge. To bende kata mana public debt, nawinjo kata mana odiochieng' manyoro bende jatend piny.